George kod wakili weda e wach mar ratiro mar japiny adwan mondo awuoye matin ni katiba marwa on the Bill of Rights ne wabedo of ambitious kuom aneno ni ne wamiyo oganda wa ratiro samoro mang'eny ahinya ma ok ginyal manage. Ang'o momiyo awacho kama? Ka katiba omiyowa ratiro mar wuoyo, ratiro mar bedo kod peaceful assembly or picketing ka ok wating'o weapon, opanga, luth, le, bunde moramora. Katiba omiyowa ratiro mar express ourselves e yo moramora mwadwaro. To mano gima ne onego bed ni wayudo kwase develop wase bedo kod ikruok e yo mar personal and collective discipline, bedo joman kod luor, joma oluorore giwegi kendo joma oluoro jowadgi. Nikech freedom without discipline en a loose cannon. Nikech imiyo oganda wa ratiro mar express themselves. In their expression, giboro tiyo gayany, gibiro tiyo gweche maricho, giboro yanyo jodongo kata jotendgi sama gi express themselves go. Pero there must be a limit na sama an katiba omiya ratiro na mar expression ni. An kenda eman kod right mar wuoyo, to ng'ama awuoyo kuome marach cha to onge kod right. Let me give one year example ma gima nyocha neno kama nyocha timre umabei ma practical. Katiba omiyo group moramora mar siasa kata oganda moramora ratiro mar assemble peacefully mondo gisel agenda margi kata mondo girom gi jopiny. Yes. To katiba no okomiyo group madhi wuoyo gi jopiny no wuotho koting're kod mapek ka joma dhi lweny. Emomiyo kata the right to demonstration and picketing ondiko kamoro unarmed. Unarmed nyiso ni ukiting'o kata kidi, ukiting'o kata opanga, ukiting'o kata luth, ukiting'o kata bunde minyalo hinyogo ng'ato, nikech dak ibed gi ratiro mar dhi assemble kamoro to the same right ma in go no i-target ni dwa ni dhi hiny ji kuro. Because right ok en mari kendi, right en mar oganda waduto. Koro e wach ma Bill of Rights no an aneno podi ni discipline mar joma nikod right ni pod no piny kabisa, to gi kethogo those freedoms kata gi abuse, gi mismanage the rights ma katiba omiwa. Koro onego bedni sama wachiwo ratiro ma japiny nigo, to japiny be must be held accountable. Obende nyaka wachno ma katiba omiyi ratiro mar wacho gimidwa wacho, ndiko gimidwa ndiko, demonstrate ni dwaro haki yako ni. To haki yako ni no sama idwaro no omiyi thuolo mar sama idware to ihiny nyawadu, iwang' duka mar nyawadu, itokio mar mtok nyawadu, kata igo gari mar nyawadu kod kite, kata ito glasses mag supermarket machiegni kodi mano oger samoro kata kapok onyuoli. Koro ratiro mar japiny nyaka bi kod responsibility. To responsibility no ka japiny ok nyal manage, to then that right should be withdrawn. All right. Adwa monda dhi e wach mar jok sumo. Yes.